Nyakurom Gajuang' bende niwinjo e Masako iti jumani. Josiasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche moko mamit kendo makelo nyiero. Del nyalo jony kendo dwaro ni irwaye kata irwayo ong'ede. Wawinjie ma ochokni kod Walter Nyambaga e Masako it kawuono. Josiaya penjo moro ni ka. Ka dichuo otho tiwacho ni dhako ema onego. To dhako kotho to ng'ama nego ga? Ala? Iwacho nang'o? Ka dichuo otho tiwacho ni dhako ema onego. To dhako kotho to ng'ama nego ga? To chi liel to en ang'owa? Imagine a chief wacho ni chi liel en puodho mipuro gi kwer yoyote. Mano nowachna an awuon. Ni en ang'o? Puodho mipuro gi kwer yoyote. Wolololololo. Ei, mano doko wach. Puoth kapuro apodho kuome bno ogeng'a. Baba Raila Amolo Odinga. Wemehandi. Miwa kitendawili moro. Tendawili. Tega. Tendawili. Tega yaye Agwambo. Ei, mari ni tek. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Ni donge otegu moro nodii. Aliweka mtego kule kwa State House. Ati anawekea baba mtego. Well, okay. Wanga, iwinjo ni ng'ato fiko ume e boma ka. Nimeona Gachagua analialia hapa town. Anafanya nini? Analialia hapa town. Ni ndalo moko nolawo jakom one hour. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba. To sani machozi pi wang'e bet nade? Ukifukuzwa kidogo na viti namna hii unaanza kulia machozi. Junet, awinjo ni oselawi one hour. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh Junet kwani koso dhogi ema okeloni ajema? Kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Nwane. Bana mdomo ni yangu. Sifuna, to in bende in kod dhogi. The good thing with mouth is that all of us have them. You have a mouth, I also have a mouth. Jo, awinjo ni ng'ato ka ng'ato nigi dhoge. To in be in kod mari. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma. O, Junet, ndalo moko ne ok isir ga Ruto. Pana cheza na sisi wewe. Unatisha nani? William Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? To sani chalo nade wuod Suna East? Hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Yamo jaloko. Anyway, jatend piny. Jomoko go siboi kendo gipinga dani. Wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wakufanya kitu gani? Yawa. To donge ok gidware. Alafu kuna watu wanaongea hapo, oh, tumeshinda sana sasa tumesimamisha kujenga airport. You have no ideas of how to build any airport. Yaye mano ratichgi. Ndege donge be giidho kuro. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. To Ruto, wachane wach pepo mbaya cha. Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Nyaka sadaka. Hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Wa, weche gi tek, we waol wer. To Lusaka donge nyitero moko ni jodolo. Bishop amesema hatarudisha hii. Jatelo to okewewa kod singo moro mar gach okolo. The Standard Gauge Railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda and to DRC. Ala? Iwacho nang'o? The Standard Gauge Railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda and to DRC. Wacha nilie kwanza. Oi! Oi! Ai! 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 Ruth Odinga, Nyakamami. Ka jirani diemo jaode, to watim nang'o? Kikan kiny ichopo Kisumu, tineno ka jirani goyo jaode. Odiemo nyamin anega. Tikoni ber abera min Onyango ni be nyocha nowa ka ohero ga keto lipstick we mondo dichuo odieme adiema. Konye! To ka nyathi jirani okalo tong'? Ka nyathi jirani timo gik maricho godiechieng' ka wuon gi odhi tich, to ka wuoyi moro matin osoyo e ot, tikoni mano wachgi. Kata komako ich tang'ono, jogo sungre ga ni gin go. Kony nyathi jirani no. Awinjo ni in kod ote ne jok matuo be. We neno ng'ato kata kipande en ga yath tidhi kuodhe e kona. Kinyalo konyo, konye mondo odhi oyud thieth. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga.